Gladys Wanga oyiero jatend migawo mar apaya Danish Otieno Onyango kaka jalupne. Piny mar Kenya lose P is valued at 11 billion. Kwa Narugini to Homa Bay, wambedi walalo atamalo prangwen, maen pesa mamalo kabisa. Ya pargadek osemaki e apedha mar kambi KOP mar Homa Wasco, magitimo ne jok motudo pi e tok chike kuonde dak ma Homa Bay. Kulonge, skulo lor, duka lor, doka go nyaka paka, nyaka lwang'. Onge gima giweyo. Apedha mobila mag majoni timo e gwenge ma Makalda tok monte sendo bila osekelo luoro kod ng'ikruok wuoth e gwengego. Arwaki ni machiegni e weche manyien ma kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga oyiero jatend migawo mar apaya e kaunti no Danish Otieno Onyango kaka jalupne. Danish Otieno ma koro rito puoth mar Assembly ma Homa Bay biro medo tayo migawo mar apaya kod dongruok e samo timo tijene kaka jalup gavana. E andike ne ute mag fwambo weche, Gladys Wanga bende otimo lokruoge adek e tend migepe mag kaunti no. Danish oyier tok mane en jalup gavana Oyugi Magwanga nogwe tayo dwe mokalo. Kwan jogo mosewito ngimagi kaluwore kod koth mapek mosebedo kachuwe e pachoka ochopo 71 e pachoka mangima. Ma en kaluwore gi migawo mar arita. Maeri e kinde ma migawo marango futo mar yamo e kor lwasi oyango ni koth mapek pod biro medo chwe e thoth gwenge ma pachoka chakre tich ang'wen ma jumani. Kuonde moyangi ni koth mapek biro medo chwe oting'o alwora ma Nam Lolwe, Hoho mar Okak, Nairobi, masawa mar piny Kenya, kanyakla kod gwenge ma Ukambani, alwora ma kadhwadh Nam Chumbi bende owach ni koth mapek biro chwe. Jatend piny William Ruto owuok oko ayanga kendo yango ni ok obi yie ni achudhe kod ongoke moko donjre kendo wuoyo osiptal maduong' ma Nairobi. Jatend piny olero ni en kod lipot mar mibadhi moko ni biro ruombo piny ka thieth mar piny Kenya ogeno no, gino mawacho ni ok bi timore e bwo tende. Ruto koni sirikal biro mako kendo tweyo ji mibiro yudi kod keth mar menore kata keth makoro mien osiptal no ma Nairobi. In Mount Elgon, as President in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie wa Kenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court, they will be charged, and Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Riwruog jodong Luo omedo jiwo oganda Luo mondo wuo e twech achiel kendo siro lwedo Dr. Oburu Oginga kaka ogai mar duond bura mar ODM. Kotelnegi kod ker mar Luo Jaduong' Odungi Randa, jodongo wacho ni achiel mar oganda ema biro kelo dongruok. Jatelo no bende nokwayo joluo mondo ochiw rwak makare ne jatend piny moluor William Ruto mabiro Kisumo mar yango gedo mar gach reru manyasani SGR. Unity is a trend. Kamanjara ilowewano eba mondo gibedie. Awinjo ni president biro
kendo reru dwa kocha reru dwa wuok yo Bomet to biro wuok i Kabat Kisikaeri to biro wuok na bath dala na koriwo go chiko Kibos to ko chiko Kibos to biro luwo mana ga yo machon akwaji duto mondo urom ne president awinjo ni gibiro gi wuod lokacha mondo urom negi mondo mwandu duto mwadwaro wasebedo kwa onge kod mwandu thurwa ka mondo wayudie koth dipoko chwenwa mondo joluo okomie kodhni. Kambi mochung' ne keyo pi ma kaunti ma Homa Bay Wasco komakore gobila mag Water Police Unit dhi nyime gi timo apedha mar mako jogo motudo pi e tok chik e kuonde mopogore opogore boma ma Homa Bay, apedha moseyo ka ji 13 osemaki. Wasco ywak ni chiegni 40% mag pi magikeyo ne jopiny ikwalo, gino mosemiyo giwito osuru mar pi. Ochune keyo pi kaunti ma Homa Bay Wasco ka omakore gi Water Police Unit kuom jumbe adek osebedo ka timo apedha e kuonde dak mopogore e boma ma Homa Bay ne jogo ma otudo pi e tok chik kendo osebedo ka kwalo pi e yore mopogore, gino ma Wasco wacho ni osemiyo gilalo osuru mar pi. Jatatije maduong' mar Wasco Thomas Nyonje wacho ni chiegni 40% mar pi magikeyo ne jopiny kwalo ka kuma kamane time kiosk ma iuse pi kaachiel kod kuonde dak mopogore kama weg ute ma ipango tiyo kod ledhi mopogore ka gikwalo pi yo moko winjore. Pi malal en 40% to mani malo kabisa. King'iyo national level sani en 45, manyiso ni nationally piny mar Kenya lose pi ma is valued at 11 billion. Kwa Narugini to Homa Bay wambende walalo 40% ma en pesa mamalo kabisa. Wase identify tabu ni wakanye chiel udunduwa mag pi uti lalonwa pi moko yudo ni pige ma oko time yo makare chwer thoth pige ni en pi mikwala chieng ikwale gi japiny mamuodhe ikwale gi jowa mauso pi ikwale gi ji mang'eny. Kokalo apedha ma Wasco osebedo ka timo ka gitiyo kanyakla kod Water Police Unit, achieji 13 osemaki gi ketho mar kwalo pi kuonde dak mopogore e boma ma Homa Bay. Kamitas bura mag pi manotudi e tok chik bende Wasco osemako e kindi apedha no. Nyonje wacho ni apedha ma kamano pod biro dhi nyime kama ne ogolo siem ne jogo motudo pi e tok chik mondo chak chon ogolgi oko kendo giluw chike mowinjore ka gidwaro pi e kuonde ma gijote. Mwaluongo jo Water Police koa Kisumu. Jogi wasebedo godo ka jumbe adek mosekalogi, wasemako ji mane kwalo pigi, wasepudho dundu mane kwalo godo pi mane otim godo bypass, wasemako ji kabisa. Masama wuoyo kodi ni ji 13 mano maki manika police, ji 13 go ne wafwenyo kit kuma gisebedo ka gitimo mane wasa charge gi thuolo magisebedo ka gimodhe pi wanono. Ibed jadito, ibed jatindo, ibed ng'ata for as long as ni kwalo pi okwabimi thuolo mar kuo mar pi. Ka jotend jogo ma uso pi e boma ma Homa Bay kod alwora mare ne orwako apedha ma kamano ka gijiwo jowetegi ma uso pi e kuonde mopogore mondo luw chike ma Wasco oketo. Wachako wuoyo weche mag Water Police and kaka dobedo ka few days no osebedo ka ng'ado pi e area ma kiosk ma around gi te kendo nitie moko mobedo shut down. Wabiro wabedo kode piny mwa iron out some issues go ma jowaywago kendo kwa wuok ka gima wawinjore maler ni watimo ohala yo maler maonge wach ma mibadhi moro amora kendo wan kaka jomochung' ne uso pi e kiosk gi te Homa Bay we stand for sanity. Koro kuom mar pi no wago erokamano ne wasetudore gi managing director kendo kawuono warumo kode. Ntiere chamber achiel miloso gi Wasco madhi ting'o meters te. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Apedha mobila mag majoni timo e gwenge ma Makalda koro ng'iko chenro mar wuoth e apaya maduong' ma Migori kochomo Sori. Joriemb matatu kod jodak ywago sand e lwet obilago ka moko kuom jodak bende koro seringo miechgi. George Juma nigi ler mathoth. E kinde maromo ndalo 5 mokalo nyaka ne moko kuom jopiny e gwenge mag Makalda mane ywagro jok mag arita kwe e gwengego ne monjo sendo obila ma Makalda e sab kono Manyateke kendo inyo obila Buora kaachiel kod ketho mwandu
moting'o nyamburko mar obila, jodak e gwego mag Makalda kod jowuoth moko pok ong'eyo kwe. Skul onge, skul olor, duka olor, joga go nyaka paka, nyaka lwang'ni. Onge gima giweyo. Nyathi ke ler ka paw mpira. Nyithindo ringo gi jonyuol, gik moko dong' e wang'ayo ma kaka timre onge. Koro nyaka bed notimore marach kabisa, to wan wahinyore. Idhi pe gechewa, kendo kwan sani gi gari ni tap, tichungi gi luth. To ka ok ichung', to en luth eminyalo go gari kata igoyi godo. Gima notimre nyathi ke rach, to rach ok chul gi rach. Wayien sirikal tiyo tichne, to gi kama wagikie ok wanyal move. Obila mag majoni mane otere gwenge mag Makalda otieno ma tarik 13 mar dweni mondo kotim apedha jogo mane omonjo tesend obila osebiro kadhi nyime kod apedha bende oweyo ka jodak gwenge mag Makalda kod ji mamoko nitie kod midhiero mokalo. Aringo gi jowuoth ma nyathi odong' piny, maringa doga homa maka naringo mana gari mar polis maonge polise iye. To style maneno kichwado go ji chien, no miya ringo. No gisetimo makosa, no sechwadgi kendo ne gisewinjo makosa gi. Sirikal ka winjowa, Dr. Raymond Omolo, kwa wakwayo ne jo Nyatike ni ka giyie, to koro ging'won ne jo Nyatike nikech Nyatike ji odare te. Ging'won ne jo Nyatike giselan makosa manyo gitimo. Joriemb matatu matiyo kod apa mawuok Migori nyaka Sori gin moko kuom oganda mos neno matek e lwet obila masani koro ol e gwego mag Makalda. Achiel omaki iluongo ni Eric kano askari ochopo roundabout, koro weyo ni joka noruenyo, koro dwa nyiso gi wang'ayo ma Nyatike. Kodhi penjo gine ma nyiso gi wang'ayo ma Nyatike, nogoye gi ludhe momake motere sel. Nyaka sani wakia kuma entie. Nyoro nyo mak ng'ama chielo ma nyo yuda ka odhi daro ng'ato ma nyo dar nikech gino iluongo ni Jafeth. Bende nyo make morwake sel, pok wang'eyo kuma entie nyaka sani. Kata ka jogo operate area gi gik ma gimanyo gin ma ging'eyo, wan ok wanyal ng'eyo kaka wananchi. Joriemb matatu ikawo tele ko jakom margi ma Migori Karungu Sako Jared Okech wacho ni apedha ma itimo kod obilane nyaka sani koro osekelo negi sand, to gin giwegi onge keth moro amora mane gitimo. Omawa pesa sama ne ging'anyo. Sani polise be koro mayowa pesa. Koro wachom kanye kaka jo matatu. Sani ok wachop Sori. Kopo ichopo Sori, chuno ni nyaka luora nyaka Mariba. Kokiduogo Ng'er, kokidhi Sori. To ka iting'o ja Nyatike, chuni ni dhi weye gi Mikei, kokigomo. Biashara ok gore. Okech wacho ni obila gi matimo apedha gwego mag Makalda go joriemb matatu matimo manohandgi kendo makogi ka iketo negi keth ma gin giwegi to nok gitimo. Wan wakwayo ni wan wajo matatu waonge problem, nok wagomo, be nok wadhi e police station mwavunjo police station. Wan watimo business wa kama kawaida. Giwewa watim business wa kama kawaida. Koro makwayo nani, ne wakwayo ni kaber, to sirikal okonywa nikech koro gik kama koro wakwamo, kendo kata mana kaka wakonyore onge. Wach ma kamae nosiko jakom joriemb matatu e kaunti ma Migori mangima Henry Ogombe mane okono piny owacho ni ka oyie to koro chung' chiendo ma apedha ma itimo kod obilago ka wacho jodak e gwego mag Makalda nyaka sani osido puonj moromo. Nyaka jogo wa i gari igoyo jowuoth ma wating'o. Koro wakwayo sirikal ma Kenya, wuodwa Raymond Omolo nodonjie mondo mi joge wa okonyre. E kinde monj mane otim kod jopiny e tesend obilano ma Makalda tarik 13 mar dweni, ji ariyo bende ne owito ngimagi e kind rakruok e kind obila kaachiel kod jopiny. Jopiny ne omonjo tesend obilano ma Makalda ka giywago rochruok mag arita kwe, ma bende ne obiro bang' kaachiel kuom johala ne ogo kod lisasi mane onegi e kar dak no ma Makalda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Klab mar Real Madrid biro rwako jotugi masulo mawuok e piny Ufaransa Kylian Mbappe e lineup margi motieno ma kawuono e kinde ma gibiro rako